Walo sebedo kotendore koda chidra de mamoko mabede jo diaspora sebedo kayudo bil makamano mana kana sinis ne koronga juang warito neno chintari prere koda uchiela chingo kich mar juma mabiro ponono ni bro beda kikadhe kaka chik kata oyo kata kamano ka ponono ni jod burago kadhe obro bedo kochako tiyo e dwe mar abiriyo iwacho ni Julai dwe mar abiriyo chakre chieng' tarik 4 apart nolose kotendore koda chidna de mamoko mabende jo diaspora osebedo kakadhe gi kaka inyalo tiekgi achako di Nyafuanga bang'e Dr. Shemo Chudho bende biro bedo ka nyiso kaka jakom margi erokamano kendo Sharon jo diaspora ma Kenya ka ma jo Kenya manie oko mar Kenya osebedo ka chiedh nade en gima saneno pinje mag Arabs ka to anyalo wacho ni ok ni ng'at moro manodhi e pinje mag Arabs kata pinje mag Middle East on the basis ni itiyo casual worker from a professional level e yore mag weche mag UN kata itiyo e yore mag professional field and NGO kamano en ni embassy wachalo gimok expect mondo jo Kenya odhi okaw odwar kony kuomgi samora mora mi di embassy nyaki bet set back yani kedi ingeni expect ne in wunde ne in Egypt kata example kedi embassy ingeni ingama ne oko mar Kenya especially kedi peje ma oko tiromo gija Kenya kata ne street kama ina ka inigi ilo moro kata moro meja Kenya ya kanya kama to seche moke paro daktari bo gizni kedi embassy kata mar Kenya me Egypt to odwaki kaka ja Kenya shit you be solve number ni obed kata ko viwe contact mari obed return obed ngami gocho ne ngami wuo gocho yani utini kaka ja Kenya matiyo oko ma osebedo maonge ma momiyo kana sirikal ochakore ndalo ama aparo ne Uhuru Kenyatta kano los office of the digital diaspora ne wageno nikech the first thing and shida mokuongo and documentation mi wiji wacho no mondo mi apply passport you expire nine in America set kata in Canada te wacho ni passport to benade onge system mono ma digitized online nikech giparo ni aparo ni paro mane Kenya ge paro ni America chalo Kenya kama ka Nairobi tadika ka Western tadiki Kisumu ka Mombasa tadika kanye passport e shida na bachia nikech mondo me yud passport di me yud passport ema mi nikech ok ngat mono mane diaspora o dak diaspora ne do bedo citizen ingene ngenjo Kenya tiyoko Mangi soni samadi tiyoko chances ni passport abro expire ni malo kabisa because mana shida namba 1 koro mana shida mawana go namba 1 shida namba 2 en issues milungo kata mag human rights ne wasana ndokosa ku gazette manganyi doka angeyo agency moro mawacho ni jo Kenya ko tere kata Saudi Arabia kata tere mana page moro tibedo gi shida moro tingeni reach out to embassy gocho negi mondo gikonyi embassy ma Kenya osebedo ni side gi piny magin tiere dan ja Kenya magin go kede wacho shiti ni mae shida man go abiro ka to timna kama to ne wan ga agreement mondo ngano timna kama to kochula to jak piny no bodhi embassy bo wacho ni hapana ne wakelo ngane ka to notimo kama kata giriambo mijingo ma ja Kenya ma jo embassy ma Kenya obedo go ka rach mane mo mi WhatsApp wachoga osadike police asan an kana ne think tank for foreign affairs mo ngiso genia bede urugi a police ma pacho ne ya how do we deal with passport ka passport expire teti murinade kaja Kenya kelo complain teti murinade tere kaka wakaw investment makanya kata mane gimana wa osai you are get from ere kaka dangwa iwijo pesa madak tele wacho trillion US dollar to mana is like a disposable in kama hizo ne ya mana pesa ma joka chama kocha mana pesa bagi nyalo invest kanye magi nyalo invest Kenya ka onge channel mora musa ketne jo diaspora madangi wacho ne ka adwa invest kata investment vehicle moro nikech asabedo ko luoro mane kocha enen okrana ud ne meno kata wadu pesa mondo ger na ot lakini ngat mora daktari bu ngat mora musa Kenya kama chopo kata America ni tu to para mi kungu bedo go after 1 month ere kaka danga do Kenya ka en piny ma unique bopogore onge ngat bosa di mo de kamoro to ko celebrate an London kata di mana London sani sharoni kata yini be tiere kaka danga establish investment mana moro Kenya mondo bangi ga par tadoga rita kanye Kenya gigo sebedo ma ero kama na ina Dr. Chudho